Wadhi ane nyaka Kisii County kama chiedh nade pod omako jopuonjre mag junior secondary manyocha odonje skul madaraja mbili. Kata obedo ni maendi en juma mar ariyo mar somb junior secondary, lwasi mar somo ok ber kaluwore ni desk manitiere ok oromo jopuonjre 110 manie skundno. Moko kuomgi obet e kite ka moko ndiko e tiendgi bende. Jopuonjre go tiyo nyaka gi dirise kaka kuonde ndiko nikech gikoso kar bet. Jopuonjre kende manie skundno bende wacho ni pok giyudo chenro makare mar tayo somb junior secondary. Giywak ni kata buge manyocha jatend migawo mar somo yango chane pok ochopo negi nyaka kawuono. Primary hapa hatuna hata madesk. Watoto wenye walianza kukuja hapa hii ni second week hawajawahi kufundishwa. Hatuna vitu mingi kwa darasa. We have admitted 110 learners from different schools. We are the host, and we are still hoping we are going to receive more. And we have a few challenges here and there, like the lockers. Also, some of our learners still cannot afford the uniforms. They cannot afford uniforms. So we are appealing to the government to look into matters concerning the curriculum, the learners' textbooks, so that the learning can be rolled out. I've been admitting the students, and they have been coming and going home without teaching them, because already we don't have the books on the ground. All the materials for teaching and learning, they have not been supplied to our school. Yeah.